Ini nitire wach ma idwa meno kanyo kachola. Bende chenro mano mar duoko jo Kenya go mano dhi chung kod Tundu Lissu mano Tanzania. Chenro mano process mano mar deporting gi. Bende no time yo malongo kaluore kod mano chike mag ratiro kata marito ratiro mag jopiny ahinya to chike moket piny kod riwruok mag pinje mag Afrika ma Ugwe. Kapok wadhi kanyo mokwongo apani Kenya ni e picha maber kabisa e piny mangima. Nikech kasani piny mangima ng'iyo gima timore East Africa tineno ka jogo mochung' ne ratiro mar Uganda kata jogo makedo mondo mi gine ni ratiro mar Tundu Lissu yudre gini jo Kenya. Gino miyo Kenya yes, gino miyo Kenya bedo highly rated in terms of human rights. Nikech ing'eyo nitiere kaka weche human rights gi at the UN level Kenya nyodwa nyingi Kenya nyokodwa dhi maber ahinya. Tika ka rating marwa nyodwa lwar. Apane dhi mar jo Kenya Tanzania omiyo dhi sana mar Willy Mutunga, Martha Karua gi Chief Justice David Maraga Emeritus iboyudo ka gino nitiere ngadho mokete Kenya. Omiyo Kenya sani nyabedo respected globally. Ng'iyo ni in the region ngama piny gi manya depend on tetea ne ratiro mar Uganda en mana Kenya. Coming back kod uge penjo ni piny ka piny nigi ratiro mar yie kata mar tamruok ngama donjo. Dong Kenya ka ndalo moko waneno ka ng'ato go ni am not boarding dong be no board kata kamano wacho ni kit kaka ne okete ba odonje ndege no ok nen kare ni noroch ratiro mare and the issues gi kaka ne gi deport Miguna no ken gino ma very healthy and this is moko ma wanyangi a lot of wanyangi common sense koro mano to wawe an no komora ahinya but ibo yudo ka piny nigi ratiro mar timo gino magidwaro. Ginyalo yie ni donji jo Uganda kata Tanzania nyawajo ni jois to donji Gordon Kacholo ok donji. Mano is their own right to determine ngama donjo ngama ok donji. And okapar kane gibedo mishandled in a manner manyalo kelo public outcry nikech kosetami okoteri e sel onyisi mani bed ka gitimo nono gima gitimo to ginyisi ni donga taka mano giwacho nok no ng'is gi gimomiyo ne din ne gi kacha ng'e maber ni kata na Secretary General mar ODM Edwin Sifuna gi josiasa mamoko East Africa ka yande no tam donjo ne Angola. Yes, I think Angola ama Zimbabwe. Ne Angola kuzo Zimbabwe, one of the countries in Southern Africa. No tam gidonjo. Koro piny ka piny nigi ratiro mar yie ne ng'ato so long as giseneno ni Joyce ni kwa yie ne odonjo ka odhi kelo fuere mang'eny ginyatami. But ing'eyo ne nitiere president mar America miluongo ni George W. Bush e buge moro mondiko mar decision points kane omanyo jalupne no owacho bugno no kawe thuolo malach kabisa komanyo ng'ama nyalo bedo jalupne to nochopo kuma nofwenyo ni no mondo mi ayud jalup maber mwanya tayo go sirikal adwaro ng'ama kaonge to nyalo tayo piny America. Mane kaka nochopo ni noyiero ng'ato ni Dick Cheney mobedo jalupne. Apenjora ga ni an napenjo ni higa mar 2021 dipo ni Magufuli sani kuma entiere omor gi ng'ama noyiero kaka jalupne koso komorgo mano jopiny nyalo go picha no ng'ama Magufuli ne en gi sani ng'ama Suluhu en pile kiyiero jalupni an mane jotelo obed governor obed president yiere ng'ano ma in go gadieni kawuono kata kionge to nyalo tayo ofisno ma intiere no maonge tabu. Koro gisane piny Tanzania to osemiyo piny Tanzania gi Uganda generally osemiyo okwanere maber ahinya e wang' pinje moko kaka East Africa Community. Nitiere doubts mang'eny ni to federation mwadwaro ne be wanyalo chope adier. Tichani federation was working towards bedo kod common currency. Gimwadwaro maduong' en common currency. Wasebedo gi common passport. Gimwadwaro maduong' en common currency. Common market. Mondo mi wayud kaka tudruok bedo mayot. Ka in gi silingi 100
silingi 100 en aena 100 Uganda, en aena 100 Tanzania. To ineno ka gigi ok timre. To king'iyo gik matimore sani gi, chal ka gima pod wan ga very long way to go mondo mi wa achieve kuma dwa dhi kaka East African Community. Odede tamo jogo makedo ne ratiro